Machiegni kendo janeno migao mar arita kwe ojiwo jo Kenya mondo mi owuog oko kar rom gi masiro pith mar yien e odiechieng' moket thenge ne chenrono. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo oyango ni jatend piny Kenya William Ruto ema biro tayo chenrono, ma bende idhi bagi wuok tich kendo ma orwakie jo Kenya duto. Jotend nanga moriwo ruodhi koda jolupgi oyangi ni biro tiyo machiegni gi migao mar alwora e jiwo pith mar yien ma Kenya geto godo chopo kwan yien maromo bilion 15. Bende komishna ma kauntis ma pacho ka osechuogo komiti moko e kaunti ka kaunti matayo chenrono. E nyasi ma chieng' wuok tich no, jatend piny Kenya William Ruto biro tayo chenro mar pidho yien e kar thidhia ma Kiu mantiere e kaunti ma Makueni, ka jotend migepe moro ka moro biro limo ma ok tin ne kauntis ariyo ka gijiwo pith mar yien. Ibiro sirgi gi jogoro mongirore migepe kod apisas mamoko mag sirikal. Jopiny bende omi thuolo mar kawo koth yien ma eka wuok e apisi mag ruodhi man machiegni kodgi. Ikruok oseket makare ne